Digging in the other thing you can have a look. Lang cái lên ko kapil pila to adak jimang. Saan magi chai. Kita nyang kutin dupo. Nei babu. Bedka. Bedka Inyo nga makao sende ko. Tangi dingi so mangau. Ada ini nanti menyalur dong tahu dia. Itu mungkin kata kakek nyaur. Nah, mama ilu nggak nih? Ini gambar batis. Hah? Hah? Mera? Nah, mama ilu nggak nih? Oke bisa nying mama. Kakek dulu nih pergi kiau ya. Mana nyang? Ya? Mang? Aduh, apa ini? Ni? Apa ini? Go, oke ni santo nyate ini toh. Oh manguka. Mana nya jirani, wero kabisa bado aka pile kapile. Asibe doka, api ime. Cing mah, wate baru nyuka toh kubika. Cing mutan chai. Nyate ni jali oduong. Wacho ni nyati imbe ching moro ki biro medo nyati moro to ng'ato biro wacho dhulumi ko winjo dhulumi wacho ni nyati ng'ato kamano ne pano biro winjo na Ne, mtoto wa mnene eno usibie kwenu si hapa we nyathi no ing'eni nyithindo mathindo sindo kamano ohero ga ywa koro we awe seche mang'o fil no dwa dhi odgi to dhi ang'eno bo bro fail koro awacho ni kama ng'eni kaka ne atero petition court ng'eni an asedonjo court. Tatu wana yangu lim ni duong. Lim ni rabet. Ngene ja siasa tingene nyaka gigi mote mo nyaka ben madongo dong. Nyaka adene nyaka ben madongo nunga. Kile no ka duong. Mano yo lim duong. Mano keni isu kai winjo. Ai. Hoto ingena di wuoth mapek. Idhi wuoth mapek. Kisumu luongo to be enj make. Wuoth mapek anang'en wuoth mapek en dhi e polo mokichaka nini nyaka chi. To ya emina nyangu. Itimri kona idwogo kuonga. Idhi wuoth wachna niya idhi wuoth. Iwacho niya adhi defend gine proposal. Adwani adwo kaendi. To un kaka amine mani bura. No une buchu cha. Adwana miule eso ma ok nikoka. Puri tendu buru. To jo boda boda adwa ni hamiyo gi ongeta achiel ng'ato twango sweta idhi kuro to idhi tieko ndaladi koso idhi duogo koso en mana dhi giduogo ena gine iluongo ni to and fro lok ng'a gi dholuo yani you go and come back odhi kendo ichak iduogo kare ing'eni na happy mi kare ni wuona ne dhi klasa ariyo kende kare ichoro ri mapek kanyi magike koro idhi aduogo yawuono nani to koro seche midhino to an adhi dok gi ng'ato hata penji to ochuri ka owuok to gimbe bedo gi hitruok to si hinodela be ni ot kae apenji to amina nyang ere kaka araumpo oti nitiere e sende mochiemo Owana, akin nyathi jirani ne mane mama mandango. Nyathi jirani. Bingeni to okipindu nitiere. Kitu yako. Mano kitu ne. Yini nyathi nyalo bedo gi bade etage. Una nyang. Ano ka duni dhi kura, no beda ot ka. Ka dwa ne dhi. Yini ok dwa mondo adhiyo. To ha bet ot ka ni tingisa ne adhi ati kuma chuoete watiyo. Sani atiyo gi pesa mana los pesa. Koro idwa dhi adhiya. Anto chunya ok ogo ne dhi. Yani ini dwa mondo abiya. Ini dwa ato mondo abiya. Idhi ibiya ka? To ng'ana dwa beda ya. Dwa beda. Hoto mina nyang. It's okay. Anende ka duogo. Koro kamane kaki rwakri no? Ini kiaso ogiso.
ya wona kamane kake vete twande frogi ai se no wote mag lo lo fas se neno gi kagi hinot ga gin ka fufundi ta ha twango lewni kendo ha te rwako gi ka fundi ya wona nyako to adhi kamano an iluonga ne an honorable honorable ngeni to kata honorable bokudho kaka kiwuothano adhi loko walking style kase chopo main office aloko walking style kori hinyono one bar I want hivi it's okay sawa kari chop maber lakini duogi abro duogi to kiki duogi akeni duogi na gombo mana no dhi kako dhi no timo maber isende koro kata loko koro okaluoki na gombo no dhi no chaya ni apeti upani joma no kana wacho ni oyipaka ko wuok to yie utawale e ot nan ipani gifune gifuo giriek molo mesa chiel ko wuon nyithindo magoko kanyo kaero abro thalo nyithindo go chieng' moro mera nyalo rugudo rochano oero koko malich ka en kara matich nyako we nyiero koda udwaro go fundi okay ni kai gol register ne joma dwaro books joma dwaro kawo wuochgi joma ng'eny ma siko biro ka onge to ni penja to ka antie to ok ane kata ma joma biro kawo wuochgi kaunta gadi okay ano ka en tarik pero gaboro jogope yago nganto stubborn ga ngani stubborn en stubborn kala wucho ko biro kawo kae ndito oketo ngama ndwa kasa gi weche manono we wakteme ane kawuono wang'e ko dhi biro ngama chielo an be an gi gowi gowi man go tin malich siling 600 mano gowi mano to gowi matin mano chap junya ja kalam cha bija kitu kanye kalam cha o kalam ta an go ka kanyal ndiko ki sandan mar wuoche andiko mna gi mistake nyaka siling 10 ayude bag ya magi mistake moko nego timrega pesa matiyo donyo mno fuko direct ok adwaga beche moko ni pesa moko bodong ya to kalam maketo kani ng'ato maya kama kane mwandu nagi okayiega go jogi nyaka beni chiseto ga gine ga gi gotieno mam na picha oto ombaka to picha makwangi mana ya aneno picha mama nyathina moro na nyuolo cho nikne ni sani en ja form 4 manyo en ja igni ariyo kuro osegi ke form 4 bangi igni mok matin nyathini sani ko ja form 4 ombaka to nyathini jal mana ginjo oroge ya ndiroge mane to hato nyathi himalando kama iseneno ogizumbuaka in kinena achal njoroge ngene mbaka to ngene kata yini sebedo kecheje iwinjo tuoni no te dala ubwana kati te dala ni bwana itoke yo mbaka to hani karaka haraka mare biro ko kedonjo kade kikibuku na igaraka haraka marango bwana mbaka har manyo solution bwana manyo solution ko akani ingene hani ngama no chungno ngene na achunga na mana ng'eyo welero na gima ng'eyo welero na gima ng'eyo hani ko ringera hadwa dhi inende no nego bende wadhi kanan iwacho ni no nego bende wa adhi kanan to wajni mokwongo waje wa halao warao gi Jeriko iwacho ni Canada kanan umingade na mama kwarni kami wacho ni jatelo dotero wan walor bugni iwacho wach maber manade koro araka lino idwa na tim nango idwa na konyo idwa na tingi toka kateri kuno kosa manyi ni ponde materi kosa manyi jamu kokoteni kosa manyi ni ango materi kuno ngene obaka kata azebedo ka winyo ka thumbo ne ule polisa giad tigeni mi machiegni gi wuoche ko abiro mona kau kata aina ni mo kuwi ko idwa nango iwinjo to
Omaka to an mate. Nikech ngini question ge answers me depend ka jacha. Bwana han plan ka bugoro. Ere ka gibedo black. Siyepa. Hadwa ni mondo mi kaka in jako woche. No, we luonga ni jako woche. Ok ajako woche. Miya nying moro mopogore gi mano. Ine fufu hundi woche. Miya nying moro Susaina. Susaina and Nini. Specialist in rejected suits. Bas. Specialist in rejected suits. Where was you? Specialized in rejected repairing suits. Yes. Kore kamo mina no ka miketingen ni mara no ule isakiyat. Wo maber. Kayo page watch. Kuri ngeni ka jaja. Halo ni manda diare present lingana command. Ingeni ngamal repair watch en ngama koyuji. Oche mabiro makadha kama dwaro wuoche. Ami wuoch kena twango ne gut maler. Mere marwa dhi e wuoch mag wuoth mag liete. Ami yoga wuor ka kena twango ne maler kabisa. Koro yudo sida mari en ang'o nikech isiki luoro mna wach kama iluoro na mna wach kama. Kendi sepaka. Ingeni sepaka. Apa kujipen. Ingeni wanja se asa to ni. Yes. Koro hadwa ni mondo me awini ko wuokuni. Ya wiya wa. Sida mane maumbe ungo. Sida man go ka samori yolo ya kama tek to kata mna pi. Happy. Kata mna pi. One that height yeah. Mano mokwongo. O nyadwa na dargi ka adhi mbele mondo gerna stall moro maber ma office machalo office ma ji nyalo donje kaka joma mine donjo to bedo kargi ma special to joma chuo bende bedo kama special. Kae to adwa los na rak mar kar gaset ma kwado chako uso gaset. Da ka unondro. Nikech ngeni ja ambaka. Nikech ngeni ka ngama bet piny ngombaka serious. Wacha dier. Makata hani ngene beje moko mag siasa dong naka aka uga irika. Moko na mi. Koro. Ado to wo jana cha tubo. Isa losi. Ne? To dong na akelo ni to woje ya ombaka ti hitimi koda na. Woche to ni kelo. To okane kaka nyalo konyi. Woche to podonge to okane nade to ombaka to nake kelo ni woche ya. Iwinjo. Kami kata mana mopogoro nyalo kaka ma oken gima ok donge dhi wach mama na mathin. Omera ombaka bwana be serious bwana. Ma acha kama kata ok cham gweno ka ar chamo gweno ti chamo mbata. Adier? Ka amichame giro ng'anang kaw. Kacha koro ok cham dhiang' ichamo okaw. Iwacho joma nyiri kanyo? Joma nyiri kanyo? Kacha ing'eni Misiri ng'eni onge kata mana. Bas, ka onge joma nyiri anyalo mi wuoche mar miyo moro ka irwaki. Ok rach kidonjo koro ineni ka ng'ama mi. Koro ipogori gi joka nikech in ng'ama important. Koro anyalo mi wuoche mag mine. Koro idonjo ga donja. Dongi wacho ni dhi kana. Maka in ko confuse omera. Okora hapenji. Ka an mineno ka an awe kar bet an Joshua ma awe kar bet. Makata mbero me miane ahinyore seriously. Magi dwaro joma nigi kar bet. Joma nya abet meeting for 12 good hours. Ngeni ka karama tich ino kinyal bedo gi comfort kaka an. Ng'ama tiyo mang'eny for long hours ema bede kom kaka kora bede kom ni. Koro adwa konyi mapiyo. But hier na moro ma anjang. Adwa mi wuoche osiepa moro. Njero kelo weche pod otame chulo. No chika no kelo pesa next week. Koro adwa ni yier nito mage ma dibed ni maber. Koro in mi yiero nikech ok ang'e ineno ni magi chal nade. Mbaka i reject gi. Ing'we nyaka wuoche ma okonyi go. Wuoche ma miya mene dhi tiyo uni duoko na ichak ing'we ya bwana. Mbaka ta happen. Ma ilo oso kendi ma chal mana pie en mani gole liel ya mapoko tu. Amiya mago bas. Miya mago. Ineno ni ogituo. Ami mag mine itamuri. Ami mag mine itamuri. Koro idwaro mane? Akena yeni. Kosi idwaro mag vijana ya sasa. Idwaro mag vijana ya sasa. Mbaka koro kanyo ti tuja. Bas, koro ng'iane ma.
Amanyi nyawadgi. Ma kore Yeah. designer. Ma Nyiero. iluongo ni designer choice. To kik iwe nono. Adwa ni miya gi matin so that kata ka wuon biro ang'e kaka nyalo runde gi mag ng'ato e bende. Akoni magego Omaka ing'eni gimo obiro mayom. pimi an. Kendo obiro mayom. Tirwake maonge socks. Irwake maonge socks. Adhi nyiewo gine ne. Adhi nyiewo socks mbele. Kauma. Omaka to oromo med mana. Odonjo kuomi. Hey. Kitana wiye ka mulani. Kitana wiye ka mulani. We du ne matich bwana. Ing'ena ang'ama chwe. Korach. To dik ya ober. Mano ok nyal di kata koro chiemo donjo ni kuchamo. Iwacho ni uchamo kao. Kaja wadhi chamo spaghetti godori. Ai. Idwa ni ok ilosri ahinya. Mano kichiemo to koro chiemo donjo nyaka tiendi. Space mar wacho no ber dhi kodi. Onge losruok spaghetti godori yot. Odonjere mondo ire. Ori winjo. Anta gima wacho ni kik wi wil. Akwayi mokwongo akwayi wach pi ok ilerona. Ineno pi. Adhi kelo to pi ka iwinjo. Okamimbi ikonyago kar keto section mar joma chuo gi mar joma mine. Mano proposal no ka asetero kucho. Mano te iwena chamo. Badade wacho ni asetimo mara. Mogik. Pes lunch. Pes lunch ma funde wuoche chamo. Wan funde wuoche 6,000. To ado na bed kata chairman. Proposal na bed chairman manyalo ga miyo jo lunch. Every day. Iwacho ni niko corporal overall o CID o mar ginene na wacho ni agi Kiswahili wacho ni agawanyiko mare kulisa kiatu go maber oge wacho wewe kamano to okiwe na gimo matin wuro makaya ko le dhi baka mere ingamo siep to okiwe na gimo matin ya wuro mera to in ngamo obet mande plastic ne yawo baka bin to go plastic ichame hera oge wacho tergi ko alenga ni aisuru ang'eri kiduo iwe ko mago ke adhi miyo ng'at machielo wawa kan gi ka abiro karo gi gini ne is okay. Ya. Yani to fundi itimore koda nade. Ya fundi nya agoche ne godhiambo yani fundi hadi wuoth maber. Koso fundi. Koso ben to la alode mo ne fundi ne dot koso fundi kawuono timo ang'o ya. Fundi no ngisa to oplot madake Kenya hakadhi mangi fundi nege chokanya hal miso mera trip mase budho ne fundi ni kendo dwa anyama ko Manunga fundi da an inga fundi to o mato Joshua maka mangowa kadwar ng'ato mabiro na seche masa lunch kamago chiedhe dhoda idware ang'o o fundi ti ichaki ger kendo okoda ya ng'ama da wang'o ya sa lunch kawuono be chieng' odira okati gande kidwaro tibiro ir office chon ok ibi sa mine ni biro ni wach mar sa lunch niko kisieke dhod ng'ano ni duong'e no kadwar fundi ng'ende kata English moro wacho ni all protocol observe bas protocol don rita godo office akbar tich kucho to kora riti office to fundi ti higa maber na hadhi Misiri dong ning'em kamano dhi Misiri wan wadhi Kanan mwaduogo to pod wuotho bage tiendwa nono in midhi Misiri nogo no idhi gi wuoche tiduogo ke tindini nono erikaso ni nimbi dwa dhi kuro fundi ng'eni an ng'ama bas koro wach gimo kedi kama ne ai dhi kech hati ng'eni in gi ilepa moko ka dong fundi lepi ginadi dong na abira pimo osatiko kod long dong ng'e maber ni lepi to antiego na ni biro pimo gi kanye fundi na habiro ofisi ta yudi ki ionge ambe an gi gima kawuono chieng' tich adi kawuono to ko ta asday kawuono chieng' tich adi kawuono chieng' tich adi kara ye kawuono to nge eso
wan jogi maraga walemo chieng' ngeso chieng' no kati ofisa bo loro winjo koro kibira chieng' no kata kidwaro gimoro amora kibi to ibiro the following day winjo koro wa check ni gima nyalo yuda nena wa nyane lepi moko to apani na biro go mokariyo kaeri atu fundi to ambe ok dabede ke dual karawuo eta apenji fundi wuo matek adwa ni wuo garaka we wuo ka ngama ywa wach ka ngama no chamo tong eto keke hianya nikech ing'era an bena sira na idoga iwinjo fundi an gima rach dani iywa wuoyo kora wacho niya ngama chamo tonge ma dhoge bedo ga mapek koro ok wuoga mapiyo piyo kora kia ni imbe ni iyudori kanyo fundi agombo ni to imiya lepago imiya lepa rwako koso ok imiya itreta oda no I'm not threat you wa check ni I'm coming slowly wana ngi ka mayudo ne makelo ni kecha giga ni office kuyo chonde to ka mayudo matin ge makelo ni rita kanyo kiki donje oda fufu fundi to beti tiji to tek ndi mae emomiyo kinyale bedo gi lolo okruo apenji nyane ma fundi wepi mo pahacha bwana ta hanga dik emisiri gege kisiri waru mera gege nyasa kinde wa machon mane wasomo 19 colonial cha nuarwa ko kama no nyasa kwa bisikuli to kore ini nga matangi moja ni dwa de bisiri gigi nene fundi ngene awe wi pepe pesa na winjo fundi benyo cha poki chudo te fundi ana ise biro gi pesa mano dong chabe fundi ana serie landlord ka an gi pesa ne dwe cha dek karama mage mo machielo edwa kona ni magemo ne makore dhigo kikidoge paga pima ne mokwongo ya fundi to ma hano gimo ka kete denda fundi anyisi to nyarwa ko koso kinyalo ibro to chwanya binye kuma dodi nitie fundi tinge ere to kifundi to okte mano romo rekodi wacheka ne Nande makoma sani matinde goji do udi goki sama sala sabiri mone gbendi kora gora mogo woibe koko biro chiedore wang doda nyane mano be ndofu fundi te ipana anya dundo fuda bo romera fundi ineno ko tondisi fundi to aparo no we te gimo kontiere nya halorwa ko mago mana walo koda ikata kuma we kora atema nena ko kromi to dik mi de bwana ano udu apaga gora ko dikandoma achalo japur matagore ngiduma ichuodo kauma ide nyane mano bas mai mari fundi ko hori kikelo long mai maro ilungo ni no kendo koro tatuchi honorable atuchi wodwegi mai koro pima ne koro honorable pima ne koro mo rekodi ofu fundi hadi loke kanyi ingena hana se wuo na se wacho ni ok donje oda di loke kadobi inge kuma kadobi nitie batigi ingene kada cha arano go ipas di kadobi asiemo ni koso kasiemo ni tukwe kare to fundi toto hop mana wacha cha top ni idwa na titiji wok tich nyaka tich abich atiyo matiji dong atiyo tiji wok tich nyaka tich abich imedo wuoyo eka riembo custom imedo wang'o ya inde ibineno kinde no medo ywa wuoyo no eka kimedo wang'o ya winjo maber koro miyo oki misekawo gidhi fundi hane mimi asa hatina ya fundi ingeni satini ni ofisa anja siasa okada satini ofisa we paga wach abro miya loro dot ka ya wuoka dik madhiye are we hata wabro romo kiki chaki duoge ga te mibire ga tok sa boro chika par winjo biga sa boro chika par we biro ga sa lunch dia ga kedeno magita ngogi mabonge ni angama ngat nyasaye ma gik ma dhi chieng odira go koko de beni ngato biro ni chiedho na wang dot niko ko siko nani tek odwara ngoe wang doda omera de chuto kiki duo kai magita ngogi dine nyuoli gweno mar computer ka dikoro nywase to iwachami to magita ngogi adier made yud diere moko mana makora go gurujre chande ayuyu arundo tawe wange